mar ang'wen gi ariyo prariyo kod ang'wen waikoni mathoth dhiambo kawuono kabende koth medo goyo thoth gwenge ma pacho kae koth bende kelo oula kod kethruok ne oganda. Wang'iyoni mag motenre kod ng'anyo mar lakteche nyakwan mag Ajwang kabende wang'iyoni mag motenre kod duoko piny nengo mar mauta kod modhi opogore opogore motimore odhiambo ma kawuono. Mano lendo mochiw kanyo gi duol mar IPRA wami kuku mar wachne chenro mar oimore to mokwongo magi thuond weche. Mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10. En fuong'ruok ne oganda Jo-Kenya bang' nengo mauta ridore piny. Kapinyo ringeno kirika ke piniao pinya ni nyakewa. Nyathi manyo mana komadhirie. Midhiero mar oula medo kwako kaluwo ka gwenge mag puothe e Kisumu jopiny kwano lal. Barua ma IG ondiko mawacho ni our protests are illegal is in fact a dream. Poden siamruok e kind sirikal gi lakteche katend obila bende osiemo jochiw thieth mabago ng'anyo e Thurka. Jaloko marwa en Wilson Ochuka rwako pachi nyakwarom ga Ajwang wago kodi mbaka nyisa ni inti parang kutenre kod wechegi mwaikuni e chendo ni maro yimore laiwa mar ote machuo kaka pile ari adeka ochanono ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV kaito bende dwa kache YouTube Ramogi TV Kenya machiegni nyinga Lydia Ukeo. Oganda mathoth maredo pek kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe kor gwenge ma pacho kae ma osemiyo oula momore nyaka e miere kendo daro jopiny mathoth. Jopiny modak e gwenge ma oula thoro dare ji machalo ka puothe mantiere Kisumu kod gwenge ma Karachuonyo County ma Homa Bay nitiere kod kibaji kama kuom gi oula osedaro nyaka e miechgi. Jafwambo marwa Alia Beach chakonwa chenro mar oimore gi report no heyo machal kod ma. Koth madhi nyime gi chwe gwenge mopogore pachoka medo kelo midhiero ka jopiny modak e gwenge ma oula osebedo ka chende dare miechge bang' ka utegi pi oseluoro ma oketo diere. E kaunti ma Kisumu oganda ma kwan gi 300 e gwenge ma Kapuothe oula osedare miechge kendo gidong' maonge kar dak ka ngima jogo modak kod ng'ol bende koro nitie andaki bang' pi riembogi e miechge. Wan kaka wan joma nigi ng'ol ka wan seda ma wan godo tich waonge go to yor chiemo be wachiemo gi yo matek. Koro wan mana kwayo koka wanyalo yudo gima wadonjo go e udi to wachamo. Koro pi opong'o ot ma kata kendo onge kaka mach liele. Kane jatelo nyalo yie to nitie tenga moro maleo e pi. Konyalo donjonwa gi nam gi donga kama to bas ikete wang' aorano kata aorano ema nyalo yawonwa to chake ge nam kodugo oko kono. Oganda gi seyo piny owacho mar kaunti no kaachiel kod jotelo makono kuom weyogi e paro mojwang'ore e kinde ma koro pi osedarogi e miechgi kendo weyogi maonge kama ginyalo chwe wigi. Koro adier koko to ji osegoyo makata kanyo pi opong'. Sani kata jasiasa madine ka onge kata chiel ok inya neno. Koro wan kaka wan joma nyodaro bodaro ng'eny ji osdar. Wating'eni nyok wanyal dar kech kumidwa dhi onge wuon nyithindo nosetho wan ka kendwa pinya ni nyaka dirot nyithindo ninde kom koro wan gima nye wawacho gimaman kaka be ni ruoth ging'en biro mana ndalo kora eka giwuondore na oribro losi to ka gisedhi to kibineno ng'ato. Midhiero mar oula bende medo jimbore e gwenge moko ang'wen e location ma Central Karachuonyo County ma Homa Bay ka nyaka sani kwan jogo ma pi osedare miechgi alworano chopo 350. Thoth oganda go sani koro jot e Simbi Dispensary kama ok ochuno mondo koro many wedegi modak kuonde moting'ore gi malo mondo koro giyude resruok ka ruoth makono Hamano Nyango wacho ni kony mapiyo dwarore ne familia go. Gima kawuono nobwogo wa ni nyidho manonyido cha nochako medo ketho ute ma sani jomodar 350 joma nitiere camp gin ji household 150 jomodong' odak gi wedegi malo kuonde ma motuo joma ikgi niang' gi joma tuo bende omanynegi gidak gi wedegi kuonde motuo. Koro gima duong' malich ma waneno kanyo en ni bukruok mag tuoche machalo nyaldiema nyalo timore gi malaria
Koro kwayo maduong' en ni donge dwa yude yedhe mageng'o malaria kata yedhe manyalo geng'o weche mag nyaldiema. Puothe to 100 acres okethore flat, ok wuoye gin, pod gin pinie opong'ogi. Jomet bende wacho lando ni koth pod biro mana medo chwe, bende wasekone jopiny mondo koro giaye piny e dho nam kuno ero giringi giduog malo koni. Kumachielo bende riwruok mar Kenya Red Cross oyango oula mane omonjo gwenge ma kona mayudore Tana Delta e kaunti ma Taita Taveta. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ogai mar obila Jafeth Kome ogolo chik mar kumo ng'anyo mar lakteche pacho ka gino ma okoni kelo koko kendo rocho chenro mag wuoth kod chenro mamoko. Kata kamano riwruoge mag jochiw thieth okwedo chikno ka gikone gin gi ratiro mar bago ng'anyo e thurka. E kinde ma magi dhi nyime, jagoro mongiore migawo mar thieth Dr. Hari Kimtai bende omiyo lakteche ma jopuonjre kata interns 14 mondo omi kaw barupegi mag chako tich. Judith Omondi nitiere kod ler mathoth. Juma mar abich mar ng'anyo mar lakteche pacho kae chakore gi ng'anyo ma owinjo bagie boma ma Eldoret odiochieng' makiny. Okinyi ma kawuono ogai mar obila Jafeth Kome ogolo boke mager masiemo ng'anyo moramora mar lakteche ma ichano bagie pacho ka. E oboke mar Kome okoni bad migawo mare oseyudo lipode ni ng'anyo go rocho chenro mag wuothi apaya ma pacho ka, kelo koko kendo bende ni onge ripot magichiwo ne obila motelo ne ng'anyo go. Oboke Kome bende koni giseyudo maling'ling mar ji ma ok gin lakteche machano donjo e ng'anyo go, gino ma ok gibiyie kata matin. Oboke ni oduok piyo kod moko kuom riwruoge mag jochiw thieth kama oting'o mar clinical officers kod KMPDU makoni gin gi ratiro mar ng'anyo e pacho ka kendo ok buogi. Mgomo mag daktari dhi mbele without any interference. Article 37 mar Constitution wa omiyo wa right to assemble, right to picket, and therefore barua ma IG ondiko mawacho ni our protests are illegal is in fact a dream. And also the IG, on that of his letter, we ask him to apologize by 6 p.m. And if he fails to, tomorrow we'll be proceeding with it. We'll take him to court over the same. Because he is denying us our rights. He's actually acting like suspending the Constitution, which is wrong. E kinde ma magi dhi nyime bende jagoro ma ongirore migawo mar thieth Hari Kimtai omiyo laktar mag interns ndalo 14 mondo migi kaw barupegi mag chako tich. Kimtai mane loso e nyasi mar Arambe kinde lamo moro koni kaka piny owacho gin gisechopo kare singo margi mar CBA kod lakteche kendo ok gidwar weche mamoko mamieno gi obadho. Kama wewe ni mzazi, tunaomba kwamba uwajulishe waende sehemu ambazo tumewatangazia. Wasipoenda baada ya siku 14, basi huyo ni ule amekubali kwa hiari yake kwamba hataki kuendelea na mambo ya kujifunza ya udaktari. Kama serikali tumetimiza CBA ya 2017. Mnasikia kila wakati CBA ya 2017. Gino majagoro maduong' mar KMPDU Davyatela seyo kendo koni gidagi luwo. Ningependa kuambia PS Hari Kimtai kuwa madaktari interns sio slaves. Kwa hivyo hawezi washurutisha kuchukua zile mabarua ambayo zimekiuka CBA na pia zimekiuka zile makubaliano zetu. Kwa hivyo ambazo ni kandarasi duni lazima zirekebishwe, na ndio maana tuko mgomo. Na akiona kuwa lazima intern aende katika hospitali, yeye mwenyewe aende akuwe intern, basi afanye hizo. Kama uko kuom josiasa bende koro seyo lakteche kuom dwaro osara magikoni ni malo maokalo. Tumesikia malilio yenu, lakini ukweli ni kwamba pahali Kenya iko kwa sasa hatuwezi kalipa daktari ambaye bado ni mwanafunzi shilingi 1200. Hata katika nchi zingine, na si hapa Kenya peke yake, hata katika nchi zingine zote barani Afrika. Huyu msichana anaitwa Susan Nakumicha. Watamunyonga tu, kweli watanyonga tu. Ana honestly hakuna hiyo pesa, ana watanyonga. Na ni mwanamke ambaye yako mwaminifu. Atasema hatapika kwa mfuko, angalia hakuna hiyo pesa mnataka. But we shall look for that money as government. Ng'anyo mar lakteche donjo e juma mar abich e kinde ma jakom mar komiti mar thieth riwruok mar governors to chung' kar tiende ni kaunti ka kaunti biro chiwo kum ne lakteche ma pod dhi nyime kod ng'anyo. Judith Omondi, Ramogi TV.
Duol marango weche modhi e pacho ka IPRA olando nengo manyien mag modhi e pacho ka makoro biro chakore kiny kendo biro ringo kuom dwe achiel. Nengo mar petrol odok gi siling 5.3, nengo mar diesel odok piny gi siling 10, ka nengo mar mauta mar taya odok piny gi siling 18.6 koreo koda nyako osuru mar VAT. Tan piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare biro timo sinani mar medo duoko piny nengo mauta kaka yor duoko piny nengo mar ngima e pacho kae. En fuong'ruok ne oganda jo Kenya kaluwore gi lendo ma ogolo odiechieng' ma kawuono gi duol marango weche mag modhi e pacho ka IPRA. Duol mar IPRA olando ni chakre kiny tarik 15 dweni nengo mar petrol koro duok piny gi siling 5.3 lita ka lita. Nengo diesel oduok piny gi siling 10 kuom lita ka lita, ka nengo mauta mar taya odok piny gi siling 18.6 kuom lita ka lita, ka nengo giduto oriwo nyaka osuru mar VAT kaluwore gi chik mar omenda 2023. E boma ma Nairobi, petrol koro ibiro usi siling 193.8, diesel ibiro usi siling 180.3 lita ka lita, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu, petrol ibiro usi siling 193.6 lita ka lita, diesel ibiro usi siling 180.5, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170.3 kuom lita ka lita. E boma ma Homa Bay, petrol ibiro usi siling 194.5, diesel ibiro usi siling 181.4, ka mauta mar taya ibiro usi siling 171.1 kuom lita ka lita. E boma ma Siaya, petrol ibiro usi siling 194, diesel ibiro usi siling 180.9, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170.6 kuom lita ka lita. E boma ma Migori, petrol ibiro usi siling 195.4, diesel ibiro usi siling 182.3, ka mauta mar taya ibiro usi siling 172.1 lita ka lita. Nengo mauta manyien biro ringo chakre tarik 15 dweni nyaka tarik 14 dwe mar 5 higani, kama IPRA biro lando e kendo nengo manyien, ka direkta mar IPRA Daniel Kipto wacho ni geno nitiere ni bech modhi pod biro dok chien e pacho ka. Dok chien nengo mar modhi e pacho ka wacho ne en kaluwore gi ngufu mar siling makoro medore ka ipimo gi dola, kendo koro miyo nengo mar wero bende ombekore ne jo ohala. Kipto bende oyango ni nengo mar sitima igeno ni biro dok piny gi 2% e komenda mar 2024-2025. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri onyiso mor mare gi nengo mwandu makoro dok piny e pacho ka, kowacho ni piny owacho mare ni kod chenro mar gero piny Kenya, karo bedo ni moko kuom okenge ma piny owacho mare thoro kawo thoth jopiny ok oyie godo. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Jotelo makwedo sirikal koro dwaro ni ler obedi e lwenj kedo gi mibadhi e pacho ka giwacho ni lweny no otenre nyakonchiel. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka gi jotelo mamoko manolose gwenge mag Imbo mar piny Kenya e kaunti ma Kakamega wacho ni chalo ni sirikal oketo maino e tielo piny mana kwith makwedo piny owacho. Korka kore gavana ma Siaya James Orengo mane lose kaunti ma Siaya omedo seyo sirikal midhiero mokwako Kenya koreo koda ka ng'anyo mar lakteche. Kama kungekuwa Kenya hii na watu ambao wanabishana na hawa watu, mungepelekwa story, mungepelekwa style nyingine ambayo haionekana. Badala ya kusema watu ambao wamepatiwa mbolea bandia warudishiwe pesa zao mbolea ya sawa, tunasema ndio warudishiwe, lakini pia mavuno ambao walikuwa wanakisia wapatiwe vile wapatiwe. We will come in and stand with the doctors kama wanadhulumiwa na hii serikali kimabavu.
Hilo ndio jambo, waheshimiwa wabunge, mkirudi bungeni mwambie timu yetu muwe tayari. Kama wanaanza kupiga askari hawa madaktari wetu tear gas, muwe tayari kule bungeni, tujiunge nao. Bishop wa kanisa wa Katoliki walienda kumwona Ruto, wakamwambia kwamba nchi inaelekea vibaya. Hao walikuwa ni viongozi wa kanisa. Kuna changamoto nyingi. Emago mag somo riwruok mar jopuonj sekondar Kupet koro dwaro mondo mi piny owacho kalo kuom jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ogo chapa nyinge manyocha ochwal mar jokanyo mag board manyien marango aheri mar jotije piny owacho. Kotelne kod jagoro mar Giakelo Misori, gikoni nitie ji madwa loko nying jal mane gichwalo kaka riwruok, kendo mane momiyo piny owacho kuom dweche 4 koro pokogo chapa nyinge makamago. Ponima omedo dhi nyime gi luor ni kamoro omenda mag aheri mag jotije piny owacho nyalo tigodo heyo ma ok owinjore. Our appointees to the Public Service Superannuation Scheme have not been gazetted, and therefore there is serious breach of procedure because there's a lacuna, and that one makes the fund to be at risk. For more than 3 months, the fund has been operating without the management board, yet all nominating bodies, including ourselves and government agencies, have presented their appointees to the Cabinet Secretary for finance as required by law. There's teachers who are dying and they are not being taken care of simply because of this delay. The other issue, we are supposed to hold AGM in the month of April. I want to say the CEO have been struggling to make a forum. Kwa dhimenya kumonga janjo tije maga kambi kunyamula motisini Amlight Resources mayudre sub-county mararieda obago ng'anyo mamul mar kwedo chik mar doho mar loro kar tijgi. Mabankari ruog saga mararieda Artisanal Miners Savings and Credit Cooperative Society nyocha yudo puoth mar doho makoro dwaro ni chungi chenro mag kar kunyamula no mantiere North Ramba sub-location. Kanoloso gi jofwambe kar tijgi molorno, jotijego kotelnegi kod Eunice Oluoch oyango ni gidwaro mondo mi owito ko chik mar doho mawacho ni kar tijgi ok opuodhi kendo keto ngimagi kamarach ni ok en adieri. Jotijego yango ni kambino osekonyogi kod miyo gi tije kakoro gikwayo sirikal odonjre wach no mondo mi oyawnegi kar tijgi. Kaburano ibiro winjo 22 dwe mar 4 higani mondo mi ogol negi ng'eto. Tiyo maonge license mar blaster, Amlight tiyo maonge gi license mar tich ma general, kendo giwacho ni Amlight is polluting the environment. Wan gimiluongo kata ni rego kidi kata wang'o akia ni mali ok watim. Kata mercury ne mapokwane ne iye ka through nyaka ne investors gi bikae pok wabedo gi kwe nikech wayudo ni en gongu wich koni gi koni, kendo wan kaka workers ok wasebede achiel. Nikech yudo ni ka ng'ato serne itie kambi mar Amlight to ng'ato tie kambi mar Eagle Mining, uyudo ni winjruok onge kinde ka. Koro gino osekelonwa thoth weche mang'eny mok wasebedo ni to weche gi wuok e yo mane. To wan ka warwako investors gi te ne gi kundni mopogore opogore, kendo wang'eyo maber ni ka gichopo ka to dongruok nwadhi yudo kaka jo community ma North Ramba ka. Wadwa ni jokauti, jogi be wadwa nuti. To jomoko bende ka nyalo biro to gibi gi te mondo wadhi uru wati mondo ji oter community mbele. To adwa wacho ni ng'at ma ichulo ama ng'at ma chung' kaka fault witness ni mondo thir kambini. Adwa ng'isi ni okigori gi wuon kampuni ni, okigori gi population manikani, igori gi development mar gweng'i ni wuon. Chief ni mondo wadwa miyo gi 24 hours mondo gibika gi confirm gik miwacho ni timregi mondo giwuog oko. Jumachiel bang' jaod bura ma Uriri Mark Nyamita yawayanga chakruok mar gedo mar chiro magedo ne isiro kod piny owacho mar kaunti ya Migori kod piny owacho mamale gwenge mag Sibuoche e sub county ma Uriri. Chiro ma igero kod omenda maromo siling $55 million
Gavana Migori Chilayako bende noyawo ayanga gedo mar chirono. Ang'o ma dibed ni otimore? Jafwambo marwa Jo Juma miyo ko e kaunti ma Migori. Juma chiel bang' jobono ma uri mak nyamita yawo ayanga chakruok mar gedo mar chiro ma igero ka isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho malo e gwego mag Sibuoche e sab-kaunti ma Uriri. Chiro ma igero kod omenda maromo milion 55. Gavana ma Migori Chilayako bende ne oyawo ayanga gedo mar chironi ka otene kod kontrakta momiyo rak mar gero chironi kod jotelo mamoko. Katiba no miyo sirikal mamalo tichne, kendo miyo sirikal mane uchuogo ma piny ka tichne, kendo miyo jaod bura ka od bura gi bura moyale no tichne. Kibire katiba kanyo, schedule number 4, paragraph number 7 wacho ni chirni gi ohala matindo tindo license gi gero gi en mar counties te. Gimana dwaro moloyo en adier ni an kwe madwaro makata kama kosa moro betie sai, please always be available mondo awinju nikech tijni maru to nikech gavana en ng'at moluorego. Ochilo ne wane chiro ma Sibuoche en achiel kuom chirni 10 mane omi kaunti ma Migori bang' ka ondiko barua ne piny owacho mamalo kendo en kaka jobuno ma Uriri nyalo wacho ni en mokelo chirono. National government odonje tijni nikech kisomo katiba article 187 gi article 186 wacho ni sirikende ariyo gi gin mag jopiny te ginyalo riwore ma ginywak tich. Emomiyo Chilo kaka gavana maru nondiko barua nikech county governments okomi pesa moromo. Mai barupe no ogose imo wacho ni Sibuoche nyaka bed gi chiro. Mheshimiwa mane dwa biro golo kodhi e puoth ng'ama chielo omany mare mane CDF ogole kodhi ka en gi kodhi. Ochilo ne oten kod wardrep ma Central Kanyamkago Unisodi mane wani wechego mag chiro nitie lwet piny owacho ma counties. Obera ne soba kuwinjo history mar chironi, uwinjo ka gavana ondiko donge ondiko na sirikal mama sirikal odwoke donge to yie miwa chichni 10 ka gavana ondiko wacho nang'o. Wachako devolution 2010 e gima kama osebire okukwan were. Yawa yanga gedo ma chirono ma Sibuoche e sab-kaunti ma Uriri ne onego yaw tarik 4 mar dwe mar 4 mar higani e odiechieng'no ma bende gavana ma Migori ne yawo chakruok mar gedo ma chiro machal kod mae e gwego mag Ranen e sab-kaunti no ma Wendo kaachiel kod gwego mag Riosir e sab-kaunti no ma Rongo. Kata kamano yawo gedo ma chiro ma Sibuoche ok ne odhi kare bang' jobuno ma Uriri mak nyamita kaachiel kod gavana Migori chal ka ne opogore paro. Wano onge gi problem mondo ji oriwre ka. Gavana ne ntiere Rongo, ne odhi Awendo moyawo chiro. Kanye ntiere Rongo, ne ntiere gi Mheshimiwa Paul Abur. Kobiro Awendo, ne gin gi Mheshimiwa Walter kod Awendo. Kato keto program mabiro Uriri, anto kendo okukuona. Gavana ma Migori Chilayako e kinde ma juma achiel mokalo ne oyawo chirni mopogore opogore e kaunti ma Migori ma oting'o mano mar Ranen e sab-kaunti ma Wendo kama ne oting'o kod jobuno ma kono Walter Owino kaachiel kod chirno mar Riosir e sab-kaunti ma Rongo kama ne oting'o kod jobuno ma Rongo Paul Abur. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Kora mgajwanga ripodno mokelnwa gi Jo Juma tero wa yweyo mokwonge chendo ni mar oimore ka enda kaparo koda chiel bang' sadek marotie nero kamano kuoma kete manaka e Ramogi TV. Tony Wood Nyamba Sankra owacho ni entiere kodwa e chendo kaka kamano wacho nengo mafuta omeda lor mondo ganda oyudie fungruok. Otis Nyakwar Nyawade wacho ni entie sindo mwalo kaeto wacho ni Man City koro top koro gimora ahinya en kod kwe. Haya Samuel Oyugi wacho kanyo ni entie kaka pile kendo wacho ni Ruto no poro kana no wacho ni bech mauta kadok chien enonge gimotimo kawuono
kano medore ni to ne ok en sani koro kodok chien to koro en mano pach Samuel Oyugi. Collins Otieno wacho kanyo ne osechopo kaka pile ka entiere gwengego Manyamonye Kremo Junction wacho kanyo ni wakao mos men gi Mary Ogembo mano nyar Imba Bidha Village wacho ni gintiere kodwa chendo ni maro yimo. No bende ote mar Richirik wacho ni entie kodwa ka achiel gi wuon gi Jacob Mboya Oro anyamin gi Sheila koda Dalmas giduto gikete mana ka Ramogi TV. Faith Lavi mar Big Nine wacho ni entie kodwa ne joka Mbogo gi joka Pocho duto mago familia ariyogo wacho ni okao mos mago yimore gin bende gikete mana ka Ramogi TV. No bende ote machielo kanyo mo ora kanyo ge Tom wacho kacha ni entiere kodwa e chenro diambo makawuono koya e county no Makisumu kae to binaye no kanyo ote moya ir mwalimu Jal gi mwalimu Bernard ka gintiere gwenge ma Migori gacho into migochwa kae weche gi yuare manade weche mag siasa jotelo yud kaka yudo kwe mondo mi piny obed kod kwe kod dongruok. Guda ka Yesu wacho ni Seme Makalda okwe maber wacho ni dok chien mar bech mo to okone ka dhi konyo ahinya Uganda wacho ni kodwok mana bech mwandu piny mwandu moganda tiyogo makoka Uganda tigo kanyalo bedo ni ngima bedo maber. Philip Omondi wacho kanyo ni entie Migori kae to wacho ni gin gi bibi arus longo ni kantiere Osaka kod St. Peters Robert Chacho ka omos gimora hinya gi chendo. Ramadhan bende entiere Migori County wacho ni entie kodwa sani owacho no bet mos gin kanyo gi ng'ami lungo ni Umu Bilal Khadija Bilal wacho ni gimoworo en ni kara ng'ama yanyi ok yie ni yanyi en wuoda sego. Haya nano kanyo ote mo or kanyo gi Kevin Ojore. Kevin wacho kanyo ne entiere kodwa achiel ka Rosiprosa Kech kantie Manyata kano kona Mbuta wacho ni enveno sache kino Origo Junior kantie Utawala Nairobi kaita benana ote mar Otis Ganjo bar Obere wacho ni weche gi chopo ne eyo makare mora hinya gi chendo ni mar Oimore. Perez Okeyo ne nikacha nyar dadi kada na Masi Atisa bende ni tiere kodwa e chendo kachiel gi Odoyo William Nyangoya wayo matin maino Imore mende oro ote magi nyakoro mga juang kwa duogo por wantie kod weche mathoth koro kamwango wende mag tuke kikidhi mabor. Min shabikina na deku place tena nilieka kichwa yangu ikabaitenda unazama deep state pena nikaingia kwa mkahawa. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona nikarudi kwa simu nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kucheza. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ndetunde arabudo ndetunde yingo ndetunde miganyono ndetunde tomoro pile ndetunde
mama ndetunde nyajodongo ndetunde. Dial *487*3# to get this song. Gonga gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Machiegni kendo nyakura mgajwang wadhi mbele gi miweche manyien chendo ni maro imore. Ateri county ma Migori. Yorok mag siasa medo mako mach kendo jotelo dondore ka kod kacha. Karodoko ni jopiny to rito dongruog. Penjo maduong' en ni tang'o mamiyo siasa jimbore county ma Migori. Jafo maramo Walter Nyambaga kolonwa matute wichal mar siasa e county no ma Migori. Adwa nyiso unono onge ng'ama ong'eyo chilo moloya. Ng'ano ng'ama rach ma napar kare nopando mana timbene. Ng'ama timo mumi rach. Ei gachiel kama. Ng'ama ok otiyo dhi ganye. Kata gavana ana onge kodi gi wacha winjo ga jwa. E chal mar siasa e county ma Migori, kendo jotelo kidienje mopogore opogore pimore ratil. Kendo gisani, to ratil mar siasa e county ma Migori oleng'ore kendo wela. To en ang'o ma ilaro? Awambe wadwaro gavana. En adila koso miriambo. Omiyo ng'ama temo tamo wae mano to in aduiwa. Ka ng'ato donje kor ka mach to in bende iluwe mana gi mach. To kendo imoko mach maduong' moloyo ma odonjo gono. Emiromo go kode. Adieri kose ok adieri. Ka gikelo mach machalo mar otit timoko toch. Kamano kose ok kamano. Wach moro ma jok moko dwa keto ji gi fitina ni gidwa wuondo ji. Ni ko penji gimoro ni ti wuondo ji, ibuogo ji ni dwa oro kich. Wang ni kich biro romo gi kich wadgi. Dibeni en siasa ma iu mose chakore kendo menyo mana komno mar gavana. Wach Migori taparo ni nitie tabu matin. Gime wacho ni nitie tabu matin. Wawuondre ni adhi agoko kelel. Ka agoko kelel, omono check ndiki office. Omono contractor mano mi tich mondo otie site ni. Omiyo aparo ni nitie ng'ama ne dwa kao keto luoro kuom ji mondo tim gik ma ene modwaro. To wan watamore mano. Nikichan kana wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala. Bingine no kaluongo nying ng'ato. To tok ka sawa chacha ni ng'ama ok otiyo dhi dala. Taneno mana ka gavana maro chila yako muoch ka wacho ni jok moko siko mane jok moko ok otiyo to dhi dala. Ochech en owuon. Kichano kaluongo nyinge. Ing'e ni kok ing'iyo gi tich. Ka ok ing'iyo gi tich to koro keti ni nyakiti. Ini bro nene ni en siasa. An awuon kaka gavana abede kom kendo ok ang'et ni kendo asewacho kendo anuoye program ni telo mar jarateng' chutho jaluo en kit telo ariyo. Aneno ka thoth wajumbe ma wacho ni dwa bedo gavana weni mano e telo masani ma in gi mirima iwuoya thole ohiu iwuoya liel ka gima jok motho mane ng'at motho mi iwagono milemo neno en to ne okanyo ini wacho ma weche moko. Aneno kamano dhi an mano telo makoni ok en masani. Jodbura Masuna West Peter Masara to kod nyawadgi Mauriri Mak Nyamita tudo gavana Ochila yako kod rem chopo kare singo mage kod agenda mag dongruok ne jopiny. Ata paro ni sani kore ki ibaro yen. Poko chwakore. Kore kodhe chwakore mbele. Makuponi nitiere ng'ama osechako winjo liet to wuoge jikon. History mar governor, the truth, jo Migori ong'eyo kan. En ni gimoro mosetimo malich to onge, and now we are confirming it. He has time. Ono nyiche ni koko tiyo to the dala. Kata kaka jago kura, an gi ratiro mar benjo ni to kucha mana ling'o cha. Be otiyo kalore gi gima nasingo ne ji. Ochilo nagalo ni ng'ama ber. Nikech omul kinene en ng'ama osomo, en ng'ama osebedo minister, mobedo senator. Kama chwanya kode
moloyo te madwana nyis jopiny. Ng'ama osebedo senator koyudo governor onego ti maber, nikech ne nigi thuolo mar kosoa governor mane tiyo ma kuonde ma governor manowuok noneno to nowacho kaka ng'ama ne timo oversight. Koro onego bed ni en kodonjo ofis makosa ma ng'ama nowuok cha otimo ok onego tim. Ka ng'ato odenyo to ng'ama odenyo no ok ilwerigo, in imanyo ka nitie gimoro to uchamo kode. Mane tend ruoth, mane kit telo makelo ma ka ng'ato kia to dhi omany jodongo moko puonje kata obira na nyalo puonje. An tinde an kijana jaduong' kendo an bende an jariek anyalo ng'adone rieko. Siasa mar ruoth bende wachore ni kelo liet ei Migori. Ng'ama oyier gi jopiny onego bed musumba jopiny, ok ibed ruoth. Kwang'iyo historia ruodhi ne tiyo ji, ok wadwar ng'ama tiyowa, wadwaro ng'ama tiyonwa. Wadwaro ni ombucha kik tiya, ombucha otina. Migori ombucha wadwa tiyowa. Jok mar ruodhi tinde giwuotho e kor piny gi kom, igolo pickup gi cheska maluwe, to gimoting'e pickup en kom, to gari moro luwo chien mondo kik kom gore piny. Gin ruodhi koso ok gin ruodhi. Seche moyieri mondo itele tich inyiso kit telo machielo miluongo ni ruoth. Ni ng'ama ne wadhi neno ofisano en ruoth aruotha. Shida mane waterone kata ne wabiro gi mirimo miyo waduoko maber, kata ne wabiro ka wachwanyore otimonwa maber, wadok nikech wadhi neno ruoth. Awinjo kama oko eigi kanyo trivialize ni ka wacho ni an ruoth ni to gin kare gi yiera ruoth ni ruoth itiyo ne. Oyo, ruoth en kido. An e jatich tatiyo ka ruoth ma en japidi. Ka nyathi olosore to kichwade nyathi ka jamirima kaka neno moko chwado ji. Yin losruok no emigolo. Kit siasa ma kamano miyo jende rakore kendo dunyore e kinde romo mag liete to kata mag siasa gino manyiso kido marach. Liet go a part of siasa, my friend. Liet go are part of siasa. Yes. Ka boardroom meetings otamore kelo do ko jirome pa. Nikech japiny ok bing'eyo ni isewacho to tamruok tim. Kwa romo wajumbe wawegi to koko onge. Kwa romo gi MCS to koko onge. Governor kani kende function koko onge. To ko romo gi ng'ata ahinya jok mapenjo gik madwa tich kama mariwore gi tich to koko nyaka bedi. Jok ma oningo oyud ne vijende tich ok mi vijende tich. Gidwa ni mondo giket gi handout omigi mondo girakre. Aya sani king'iyo gimomiyo be kelo rakruok en ni ei Migori particularly koro kawo jo siasa okete nyamrerwa. Jogo onge tich machielo, gin tich monyisgi. Ka in jatelo adieri tinyalo pogo telo mar mirima gi telo mar ruoth. Omiyo an gima naneno kendo gima neno sani ni jatelo ing'iyo gi kite, jatelo ing'iyo gi timne, jatelo ing'iyo gi ng'wonone to gi luor moluoro kata heshima momiyo jogo magitiyogo kata moheo kata ma ok ohewe. Jatelo ok en ng'ama go agoge, ok en ng'ama wacho weche mag miriambo. Emomiyo mano nang'iyo kanyo taseyo. E kaunti ma Migori wachore ni MCS bende ong'anjo ne tije mag assembly no ma Migori kendo donjore siasa moiwo. En adieri nikech an owuon kaka MCA ma represent of Kadem asechung' kendo nitiere report kata the answered report ibiro yudo ka se raise that issue more than 20 times nikech gima timore assembly mar Migori ka MCS obiro tiyudo ka samoro to kigi kanyo tiyudo ka onge business, kigi kanyo iyudo ka samoro gima ne idwa wacho ma japiny ori ni mondo wachi ok mi thuolo mondo mi wachi. Ok en adieri ni county assembly ok mi priority mar mag tije madwarore e budget ichako gi jo executive. Ka en wach barabara to jo department mar barabara emunjo bed ni prioritize ni wadwa ni olos yore makama. Koro kosekelnu assembly to wan watimre nade wakalo negi. Kaka MCAs mogone gi kura tijwa ne wasetieko kendo ne watieke chon. Wan e county assembly manokwongo kalo budget. Waonge excuse mora mora though ni japiny to ng'eyo ni MCA monengo ti, but role wakacha en kalo budget then executive kotelne gi governor implement. Nyal kony wach ni nade chieng' ming'ado buchie debe in ng'ata achiel buru mana ng'ade kaluwore gi gimitimo, ok ng'ami pako. Jopiny lemnwa uru umiwa mondo Nyasaye omiwa teko gi chir mar penjo mwapenjogi ema dhi konyo.
obedi mondo ng'i kaka county chal en manyocha jopinyogo ne kura wan watie buoye wang'e kuma problem nitie mondo ji oti together. Koro kaka politicians gi jogo manyisaye nomiyo opportunity ka wanyalo keto wiwa together mondo wayude yore moko mwanyalo create godo job opportunities ne yudhewa nyalo konyo. Koro samidwa manyo youth madhigo ni koko kata dhi timang'o onge nikech gidich gitimo tijegi. Akwayo waduto wa jo Migori County ma Nyasaye ogwedho gi koth maber gi lowo maber gi piny maber. Akawe okuta ni moro matin ikome ibede gi giri moro matin ma in bende inyalo bedo gi mondo ni ibed jaduong', inyalo bedo gi dech ibed miyo, nikech ng'ama nigi cham en ng'at ma miluma mang'eny kata dang'ni mang'eny kata wanya mang'eny ok nyal make. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi kaunti ma Homa Bay kedo gi wach lwenje mag kit chwech kaunti ma Homa Bay oyudo mijing'o bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Gender Violence Recovery Center gero kar reso kendo timo hocho ne jogo mantiere kod pek lwenje mag kit chwech. Kar resruok ni motisi ni Hope Center ma ong'ere kata ogeri osiptal Mambita en mar ang'wen ma koro riwruogno osegere kaunti ma Homa Bay mar konyo ahinya to mine malwenje mag kit chwech juko e keny kod nyithindo manyiri ma irecho ratechgi e yor bembo. Kaunti ma Homa Bay achiel kuom counties ma pod nitiere kod midhiero adek madongo moting'o lwenje mag kit chwech, wach gamo iye moiwe nyithindo manyiri kod landruok kute mag ayaki. Apisa migawo mar thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Gijata chenro e riwruogno Rebecca Gitau noyawo ayanga center no magiwacho ni biro bedo ka koro konyo joma lwenje mag kit chwech juko e mier kod nyithindo ma oroch ratechgi to onge kama ginyalo dhi yude konyruok. Mbita to mae bro konyowa nikech cases ng'eny especially e Homa Bay wan gi gimiluongo ni triple threat ma gender based violence en achiel kuomgi. Nitie early teenage pregnancies bende kod cases mag HIV infections. Mae nochakore kane wafwenyo ni Homa Bay nitie cases mang'eny kabisa madhi ka okolu ng'ato dhi biro ka inyalo thiedhe e yo mar miye yath, inyalo thiedhe e yo mar obwongo tiere ni timone counseling. This is our third gender-based violence recovery center GVLC is supporting, and this is because of working at the community, and we are very happy that the government, the county government of Homa Bay accepted to partner with us to help all survivors of gender-based violence in fighting this menace of GBV. So once they are violated out there, they have a recovery center where they can come and get hope. That is why it is Hope Center. So they are coming for hope. Johera mag Ramogi TV kod Ramogi Radio no chokore boma Homa Bay mar twak ewi chenro mag dongruok mabiro bero chumi mag gweng'ego mabende gin mokum jogo maneno TV mar Ramogi kendo winjo radio mar Ramogi moloyo. E bor riwruok margi motisi ni kata riwruok mar jotene gisingo tiyo kod thuolo ni makoro koth chwe gweng'go mar pidho yiende mar 10,000 kendo chiwo puonj ne oganda ma jokanyo e weche mag kawo hola mar konyo e dongruok margi. Riwruogno kwa achiel mar oganda ka bende gikwa oganda omed neno TV mar Ramogi kendo winjo Ramogi FM ka gipuo kambi mar All Media Services kuom bedo kambi mar fwambo masani okwa thoth gwenge mathur kae. Email modonjo ni we had a meeting with his chairman branch county. Inyalo bedo jawinjo mago simu e radio, inyalo bedo jawinjo mabe winjo ka winjo to bet ga beti ot, inyalo bedo ni jawinjo to bende intiere group ka waduto anyalo wacho ni mondo mi wabi together mondo mi welfare ni endo bed ma strong. To kan machake ayudo ka jomoko ntie manosechake tido ka gino osiepe moko manochokre matin moneno ni gini ok tem wabeda oyae kama wabede gimoro manyalo konyo nyakwa Ramogi. Ramogi Radio okelo wa kanyakla kaka jowinjo mage kendo waloso riwruok kaka fans mag Ramogi mondo watim dongruok e kendo wawegi branches magwa duto te. Wan kod Mombasa branch, Nairobi branch, Kisumu branch, Siaya branch, Migori branch, Kisumu diaspora branch. Kawuono waluongo josaga mapuonjo wa weche mag kungo kod ola. Suwinjo ka SG owuoyo
o gik basi jo wacho kanyal nuoyo anyalo mna medo ni jothuru onge gima duong' kaka makruok kanyakla kikaw ywech iriwo kituro ywejno kama to konyal tur to ka en keda achiel to tur mayum. Waseneno ka nitie dongruok mosebedo nikech seche ma gimoro timo member to wakaw nonro ni matu. Kalure kod lweny mosebedo kadhi mbele kind kweth mar Hamas kod jolwenje piny mar Israel maong'ere kaka Israel Defense Forces koro nenore ka gima pinje moko donjo e lwenyno. Maintok ka piny mar Iran nomonjo piny Israel gi miruti mokalo 300 tok ka komanda maduong' mar lweny mar piny Iran nonegi e lweny mane piny mar Israel obag kar mbetre e piny mar Damascus. Bende monjno nyalo kelo lweny mar adek mar piny motisi ni World War III kaka osebedo kawachore. Eric Ounda negi mathoth. Yesterday, Iran launched a massive attack against Israel using drones and missiles. Such a direct Iranian attack against Israel is unprecedented. Piny Israel ne olero ni thoth miruti mokalo 300 mane odiri kod piny mar Iran negi keyo kapok okelo masira. Monjno ma pinje mang'eny ne okwedo. Bende e monj mokwongo ma piny Iran omonjogo piny Israel nyaka ne lweny e kind kweth mar Hamas kod jolwenj piny Israel maong'ere kaka Israel Defense Forces IDF chakre. Kata kamano, piny Israel ne olero ni mirutigo ne okelo kethruok mag mwandu e gwenge ma milambo mar pinyno, ka bende nyathi ma jahigni 7 ne oyudo hinyruok. Monjno ne otimore kaluwore kod siem ma piny mar Iran osebedo ka siemo kod piny Israel tok ka jolwenj piny Israel ne omonjo piny Damascus ma ochwe onego jotend jolweny mar piny Iran chak dweni. Since attacking the diplomatic building means attacking Iranian territory, I think a serious response from Iran is necessary. But I can't figure out what military people were doing inside Iran's consulate. Jatend piny Amerika Joe Biden ma bende osebedo kochung' kod piny Israel e lwenyno ne olero ni ne gikonyo piny Israel e keyo miruti mane odir gi piny Iran, ka bende ne opuoyo piny Israel kuom chung' motegno ma giseng'iso e kedo gi jonjore. Piny mar Ufaransa kod UK bende ne okonyo piny Israel e keyo mirutigo. Kata obedo ni ok ong'ere kaka piny mar Israel dhi duoko piny Iran kaluwore kod monjno, jatend migawo mar arita e piny Israel Yoav Gallant ne ogolo siem ne piny Iran ka owacho ni pok gitiekore. Mae timore e seche ma piny Iran to ne olero ni ka piny Israel omonjogi to gibiro duoko monjno e yo mapek. Israel's move can be a declaration of war as an attempt to make Iran directly enter into a war. Nyaka sani, kama lweny nyalo chomo biro luwore kod kaka piny Israel dhi duoko piny Iran kaluwore kod monjno. Kaluwore kod piny Iran, gisechulo kuoro kendo duoko mar piny Israel nyalo medo lwenyno. Dwaro margi en ni mondo piny Israel obed mos koro kendo kik duokre kodgi. Ka bende koro wachore ni duoko mar Israel nyalo medo lwenyno, ka jawach e lo riwruok mar arita e piny Amerika John Kirby to ne olero ni jatend pinyno Joe Biden nigi yie ni lweny ok bi medore e pinje moko ka romo mane obedogo kawuono kod riwruok mar G7 en mar kelo kwe. Kata kamano, riwruok mar G7 oting'o pinje mathoth gi ochung' kod piny Israel e lwenyno ka otelnegi kod piny Amerika, ka moko to gin Canada, Ufaransa, Germany, Italy, Japan, UK kod thoth pinje ma Europe. Mae nyiso ni pinje moko ok oyie kodgi e yo mar kelo kwe. Today, we, the leaders of the G7, condemned this in the strongest terms. We expressed our solidarity and support to the people of Israel. Iran's actions risk provoking an uncontrollable regional escalation, and this has to be avoided. We also discussed the need to end the crisis in Gaza as soon as possible. This includes an immediate ceasefire and the immediate release of all hostages by Hamas. To biro bedonade. Eric Ounda, Ramogi TV. Koro Mugajwang en lweny ma bende koro omok e pinjego, kendo en mana lamo ni kwe obedie. Kata kamano nitie kaka ojimbore. Wabiro keto weng'eyo kutenre kod lweny no ma bende dhi mbele pinjego ma oko. Wakawo yo machielo kapok wakawo yueyo no. Nyakoro Mugajwang no kanyo ka Onguka Calvins wacho ni sani
Aya, entiere kodwa e chenro ntiega kane oketo pache wacho pira. Awinjo ka chunya chandore nitie wach mwacho kanyo kaka kwe mpira ng'ato osenyiso wadgi ne jogo be ok ong'eyo kata koro kaw kwe. Eno bende ote kanyo mara Tony Wodnya Sankara wacho ni entiere kodwa e chendo ka bende ote kanyo mar Jakom Gideon Midega wacho ni entiere kodwa mano nyakwador ka wuodu yomo gango wacho ni owuoro ka oganda chandore kalure kod pi masane dhi mbele ka monjo oganda wacho ni sirikal mondo mi owuogi okonye oganda kutenre kod mago mabende gikale sechegi makoth medo chwe moko kuom gwenge ma pacho kae. Okeyo Origo Junior wacho ni Arsenal otieko chunye kendo ken maber ahinya odhiambo ma kawuono. En ote mano mar Mzee Magere wuok Kisumu wacho ni entiere kodwa neno makare gin kanyo gi Lucia Koth Morris gi jaode Joyce Owuor nya Tanzania wacho ni weche gi mag oula ema koro kelo chandruok ne e pacho kae ne oganda wacho ni sirikal mondo mi odonjre wach ni mondo konyo oganda mabende koro koth tero. Raymond Oyier kantie rongero kamano kuom RamogiTV Sati Robert huko kantie Migori ayani kacha in bende eno bende Edi Fupi Round wacho ni entiere kodwa e chenro. Eno bende ote kanyo mo ora gi Peris Okeyo kaito neno ka Faith Mzomo wacho ni babagi Ogola obed kod otieno makare entiere bondo kendo wacho ni entie kodwa e chenro bende. Call Ann wacho ni embe entie kodwa ka entie Kamenga. Neno bende ote ma Celine Dion kantie Kasarani wacho ni osechekin kaka pile weche gi chopo ne eyo makare omora ahinya gi chenro ni maro imore. Wayo matin kwadwogo wantie gi mago mag tuke kikidhi mabor. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Binti Job hasikila mwadhini wala lamteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye songwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo. Ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no jiomoshe leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob to skuma jet yako to the highest multiplier of the day tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2 anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10 tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811*341# to get I received your message. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV.
Mago mag tuke nyakor mga juang team mar Obunga FC gi Plateau Queens karanya kach girls joloj tuke mag Safaricom chapa dimba mano bagela ma Jomo Kenyatta Mamboleo e county ma Kisumu. Obunga FC nolo team mar Pasca Langa gunde angwen kumario kokalo e opija choma bang tugono ruma modi ko da chiel kachiel. Samson Onyango no keto Obunga nyime gola chiel kata kamano Alex Kamadi nolo ne Langa gol marge. E kidien mar nyiri Plateau Queens no Ramonio Kombe dom Kisumu banglo team mar Barcelona Ladies gondia beach kuom nono. Joloch no mimich maromenda maromo milion achiel team ka team katimbe mano tike thuolo mar ariyo no minus milion team ka team. Club mar Nairobi United ne ukamwodhi gola achiel kuom achiel gi club mar Naivas tuke magadhula league mar NSL lap ma Empress Foundation Roger Sangal no Nairobi United gol marge mana kodong dakika 12 to jotugo dhie yueyo. Bang jotugo duogo Robert Karisa no ketho ne Nairobi United duaro dakika mar 71 bang law ne club ma Naivas point achiel medo kaito Naivas kara point achiel no keto Naivas thuolo mokwongo e chung mar klepe ka Nairobi United omako thuolo mar adek. Plan ni ile kuingia ninio ligi kupanda juu na bado tuko kwa hiyo form ambao ni kupanda juu. Hiyo yani hiyo ndio iko kwa akili, hakuna story nyingine, kupanda. Hiyo tu ndio iko kwa akili yetu. Tulianza kidogo hatuko tuweza kudefend vizuri sana kwa half your opponent. Na ikakuwa ni shida ilifanya kidogo na Nairobi United kwa comfortable kucheza ball na kuja kutu attack. Ya pili hatukuweza kudefend set piece vizuri. And but tukajua tukarekebisha. Learn every game iko na outcomes zake. Na already inapeanga mtu another kitu kingine ya kuwakia. So I believe now we are going forward and wakia on how clinical ndakuwa kwa chances zangu zina create, then I believe itakuwa better. Cedric Konzolo kachiel nodhi kaka jaloche tuke mag golf ma KCB series mano bage county ma Kakamega. Kunal Chandaria no bedo jaloche kidieny mar yowuoyi bang yudo points 40 kai kidieny mar Wakeni Lydia Hokech no yudo loch bang yudo points 40. Team mar Cedric Konzolo, Jack Songwa, Victor Mohando kachiel gi Julius Oketh no bedo gi points ma kanyakla mar 116 kendo bedo jaloche tuke mag Motim Kawuono. To win, you must put effort in our practice, and therefore I did it, and that's why I was the winner of KCB tournament. Eyes on the ball, slow back swing, just be on the fairway, anywhere on the fairway. This year we're living up to our promise we made last year to make this edition even bigger and better by traversing 20 counties in Kenya and 4 countries in the East African region: Rwanda, Burundi, Tanzania, and Uganda. We actually intend with that to interact with over 3,000 golfers, 500 ladies, and 1,000 juniors through the clinics that will run concurrently with the series in a bid to expand the sport and give everyone an opportunity to enjoy the regional competition. Abdi Nage e jaloch ngwekinda mag Rotterdam Marathon bang rigo kuom seche 2 dakika 4 gi nyiri 45. Ja-Kenya Kenneth Kipkemoi no tike thuolo mar adek tok Ahmed Waka Walelin ge Birano Legis mano tike thuolo mar 2 gi 3 kaluore. E kidieny mar nyiri Ashete Bekere no kao loch kiluwe gi Jo-Kenya Viola Kibiwot gi Seli Kaptich.